Matimore kotenore kod IEBC. Komachielo obila mago kwach kich ma Machakos dhi nyime gi timo nonro ewi tim ma jokuo nyamburko ma okodi masana medore e gwenge mag Machakos ma en bang' achije auchiel mitudo kod kuo makamago maki kendo chwal e domo Machakos. Kaluwore kod jatend obila ma okwach kich ma gwenge Gonzio Kasingi, jokuogego ma chwe uso nyamburko go e pinje malibamba geto ahinya nyamburko kido mar Prado kod Toyota D-Max. George Bati miwa mathoth. George Maloba. Mago gin achije ang'wen ma bad sirikal mar Abura osemako kendo chwal e doho ma Machakos ka itudogi kod ketho mar kwalo nyamburko e yor ang'enge bang' tiyo kod ledhi mamalo mar miriambo. Karan mar doho ma Machakos somo negi ketho modonjnegigo ka jayal buche e doho no Mary Otindo ndiko dho achijego. Achije ang'wen go kod jowetegi mamoko ma ok nochopo e doho odonjnegi ni tarik 2 dwe mar 12 higa mokalo. Negi tayo kuo e yor ang'enge ketho ma achijego duto kwedo. Tarehe 2 mwezi wa Disemba mwaka huu pale Machakos Township, Machakos County, nyinyi mkiwa na wengine ambao wako mbele ya hii mahakama, mkiwa mmejihami ama mmejihami na bunduki, mliweza kumuibia Godfrey Wanjala Wafula. Mshtakiwa wa kwanza Bati, ni kweli au si kweli? Not your honor. Wa pili, wa tatu, wa nne. Bang' yudo nyamburko ariyo kido mar Prado ma obila mago kwach kich ma Machakos koni achijego ne okwalo kendo luchorego nyaka e boma ma Moshi e piny Tanzania kama ne gidhi gitogie not. Jatend obila mago kwach kich ma Machakos Nzio Kasingi ogolo siem ne joma goyo hand kod nyamburko ma bende ong'ere kaka kahaya mondo obed motang' kaluwore ni jokuogego geto nyamburko matinde gidongo kamoting'o Prado kod Isuzu D-Max. Wesi wana target Isuzu D-Max na Prado. Already we have recovered 2 vehicles from Tanzania using Interpol. They have done good work. We thank them. And we are warning those who are conducting business of pickups, ask for transport. Be careful. If somebody is telling you he is hiring your car or your pickup, get to know specific place what he is taking the material, where he is taking the material. If he changes the venue, then don't go. Nzio Kakoni achijego matiyo kod ledhi mamalo wuondore ni gidwaro nyamburko mondo tergigo e nyasi mar arus e alwora ma Machakos eka bang'e to gidhi giteko dereba ma omigi mondo tergi e nyasi ka gitweyo wang'e kod tiendene gigolo masin manyiso kama nyamburko nitie midendo ni tracker kendo gilal kod nyamburko ma gidesono nyaka e pinje malibamba. They hire these vehicles, then they pay them good money, and since you have been paid good money, you tend to believe this is a good customer, yet it's a robber. Then they take you to a building whereby you are supposed to go and pick a bridegroom, especially Prados. You will be blocked from behind by another car. And from that point, they take you, they take the driver, they bundle him to the waiting car, and they take you. And they steal the car now. They will remove the car truck and take this car. Jatend obila mago kwach kich no ogolo siem ne jokuogego ka okoni ongogo matiyo kodgi kwalo nyamburko gi ng'eyo kendo kata obedo ni nyaka sani pod en oko bang' doho mier Ambun machiegni gibiro make kendo duoke doho. We are warning these thieves. Already we have got 4 of them. We are warning the mastermind because we know him. He has been to court and he has jumped bail, and soon we will be with him. We will take him back to court. Kata obedo ni tendo kwach kich okoni giketo wang' ma ok diemre mar yango ngoke matoyo kuo makamano, jotimo hand kod nyamburko ahinya ma Nairobi kod counties mokiewo kode ojiwo mondo obed motang' mondo kik giyud lal ka nyamburko margi okwal kod jokuo makoro sani okonore kendo uso nyamburko mokwalgo e pinje malibamba. George Bati, Ramogi TV. Piny owacho koro singo ni gichano chako chure ne jopur niang'